Dako chaka gi dholuo to tiyo gi dholuo nikech koro Kiswahili obiro matek. Ka wadhi nyime ni jodak e gwenge ma Thim-Lich sub-county ma Nyatike dwaro mondo piny owacho mar kaunti no obi kod okenge makare mar tieko nok mar pi ma osebedo ka okwako gwengego e kinde oro. Jodak gi ma Thim-Lich ka otelegi kod Benta Achieng' wacho ni kinde mag oro giwuotho ondamo mabor ka gidhi manyo pi e ora mar Kuja ma bende pige ok ler kata matin. Gimedo ni gisebedo ka gikawo kinde mathoth e manyo pi ma gitiyogo e udi koda kata ne jambgi. Kwayo margi en ni mondo piny owacho yawo mar Thim-Lich masani odinore. Chieng' wadhi nyaka Kuja bor wa okinyi kidhi nyaka Kuja ichopo saa 3. Kitambo ya Kuja michop ka en saa 7. Moro ni nyithindo nodhi skul, in gi nyathi ng'e idhi nyaka Kuja, ok inyal wuothare Kuja michopi. Chuni ni nyaka yie pie kor yo iyweyo. Nyithindo matindo bende ne wawe iwe dala, samoro yudo ka nyathino ywak mobedo matuo. Koro wakwa mheshimiwa ni mondo obi ogernwa bol moro mwanyalo yudo pi machiegni. Wan ka gi pi mane yaw ka wadwaro no kelwa tenga pi no tem konyo nikech odhinwa go yariye yaw ni manyalo konyo sikul to ge center ni en yaw mabut center kani to keche wakale shite matek gik ndalo mag oro to kiwuok ka mondo idhi modho dhiang' Kuja kocha be masemeji en distance mabor mokinya oro ng'ama miyo waonge gi pi. Jofwambo matiyo maonge puoth